kuro onge wach. Iwinjo? Yes, matieki Jidon. President magi wacho ni ma nyathi jakom moloyo nyathi moro amora, nyathigi owadgi kabisa mayot. Ading'e gima ber na gi jogi ni kang'ia history ma Kenya ka since Kenya ne chakre kata since Moi. Gin Moi notweyo jatend party gi. Bang'e jatend party gi ng'ama riek nodhi mobedo piny gi Moi, mochako bedo secretary general mar party no. Mochako bedo waziri kuro, moloso mwandu, modhi owinjre gi joka, ma jok odhi ong'eyo, odhi convince Saitoti gini gi jomoko ka. Ma ka Moi pocha, jakom no oselal gi joge ka te modhi oketho go piny moyombo candidate ne. Iwinjo? Kendo nyocha, kendo ka gidwa dhi the other konyocha kata mana kawane gine mar system mar Kibaki. Yes. Kowachno kwal kura. Donge neno gima ne ji otimo. Ma pinyo kethore ma kendo jogi ochako tiyo together. Sani mar Uhuru bende koro nyocho no weche ne okwadwar kabisa. Wakete ma koro bedo brother number 1. Oluocha I'm only worried. Gimutimo sani ni, it is good for us to have an opposition. It is provided for in the constitution. Kamuneno ka sirkal di marach. Just do it logically. Kakutimeno. Nuacho kwanyal ketho our country. The solution mawacho and simple. Ni kopo ni nitie shida. Yes. Iwinjo. Kopo ni nitie ang'owa shida. Ni kata gi feel ni judiciary bedo threatened. Gibe ngisa sa judiciary ni wabro romo jesi. To piny ni bro de maber. Inge ni gigi. Kingi maber jo siasa gi. Jogi osiepe. En manangera. Gimwadwaro and the country must move forward. Wakony president. Mondo implement manifesto mare. Mondo luoch gini ko succeed 2027. Yes. To ginwanka the country has grown. Ginwanka gope wachulo. Everything otimbre maber. Mondo gin koro kaka donjo sirkal gina nyanywe. Opinyi di mbele. Koki ngeni gima ber. Ni iwodo luoch bro kendo nyara. Koro kata kan kocha. Chima kwa luocha. Second prario. Atieko kaka wacho kama. Serikal mar